Machiegni ahinya. Nyakwar Ngojwang' nanyisi ni diaspora. Wachak kanyo gi Shem Ochuodho. Diaspora ni to gin jomage? Kawacho ni an ja diaspora, ja kanye? Jo diaspora gin kata joma odak Ongata Rongai. Iluongo ni Ongata Rongai diaspora. Kiwacho adiera, jo diaspora kata mana jo Kenya modak, jo Kisumu modak Mombasa bende gin jo diaspora koa gin nikech gin oko ma Kisumu. Nitiere mwaluongo ni domestic diaspora man tiende ni ma ei dala to nitiere ma jo oko man external man gin e pinje ma oko ma kaka nie pinje ma Ulaya, ma kaka nie pinje ma Asia Pacific, kuonde kaka Fiji ma jothurwa nitie to gi kuonde mamoko man Amerka to gi man the Caribbean kuma kuonde kaka jo Jamaica kuma ne Bob Marley gi ne oae nitiere mago waluongo ni jo diaspora. Kenya, sirkal ma Kenya, piny owacho ma Kenya luongo nigi kaka gi define kaka giwacho ni diaspora tiende en to pogore gi kaka Africa Union owacho ni diaspora en. Africa Union wacho ni jo diaspora gi gin jok modak oko mar Africa. To chik mar Kenya to kata mar pinje mamoko ma e Africa, obed Nigeria, obed Uganda, obed kata Ethiopia, en ni ja Ethiopia modak oko mar Ethiopia kata odak mana Sudan, mano jo diaspora. Kamano mar Kenya, ng'ama odak Rwanda, ng'ama odak Tanzania, ng'ama odak Sudan, mano be iluongo ni diaspora. To wan kaka jo Kenya Diaspora Alliance wamiye wan wamiye definition ma broad nikech nitie jok manonyuol kweregi nonyuol Africa to nie pinje maoko kaka jok manokaw kuomwa higni 400 mokadho koter kokadho Atlantic mar nam maduong', nam ataro maduong' ka gidhi Amerka to gi jok manokaw higni 600 mokadho kodhi kamoro ni Gulf, Middle East to gi jok manokaw higni 10,000 kane dhi kata ne ohala India, jomoko miluongo ni Sidi. Mago gin bende jo diaspora. To gi sani wawach ni Kenya to wacho ni jo Kenya modak oko mar Kenya. Ma koro wacho ni gidak oko. Koro wacho ni jo diaspora koro in this context gin jok modak oko mar Africa. Modak oko mar Kenya. Mar Kenya. Koro kata mana koro jo Uganda gin jo Jomodak Uganda gin diaspora kabisa. Gin jo diaspora. Kamano. Jo Rongai to gin jo diaspora. To kiwacho en gin interdomestic gin e bora ni ok otiyo e gwengi, otiyo oko mar gwengi. Erokamano ahinya.